iwacho ni ko i dispose gi kata mana iwito gi dhi tergi kata mana kanye na neno paro moro maber no nyisi go ni dong biro bedo ka medo nengo mago mag TV e pacho ka iwacho ni mogik gima nyalo duoko mamoko Eco Living to bo medo bech TV to ang'eyo ni donge ber ka wadil gi gima rach sani moloyo wabed kode igni kadhi mbele ni koro wawe bech TV obed piny. TV gi bet thoth gi ok walos Kenya kaini gin gik miloso oko wakelo koro ka waweyo ni wakelo wa import gimoro amora matene ni wan wachama ko pesa mwagine kaini pesa ma waloso thuwa ka dhi oko koro gimwanyalo timo ni afadhali bech TV no dog piny sani eni moloyo the long term impact on the environment. Mibo gik ndalo makoro TV gi obedo disposed marach batteries gini gi makoro kata piny ok pi mumodho okethore dhi chuno ni nyaka koro timango umany pi ma ang'oa ma oko. To Sharon gima sebedo kwa wacho kinde ka kinde ni kata gigi dang ket tete nwacho ko ushuru manade to kwang'iyo the expenditure side of it pod wantie mane bugo nendo kwang'iyo gope wasebedo kwa wacho gope ni gope ng'enye Kenya ka mwagine gope gi onengo kadangwa nyis jatendwa ma wuodwa ma CPM bade nonengo bene ng'eyo ni to gope gi nokaw gi nang'o nen project mane gidhi gitimo to koro wachulo gi wadong gi gope adi Jimmy Wanjigi bosebedo ka wacho meke wambe wan gi meko wan gi gope adi gope gi notimang'o momiyo koro watimang'o wachulo gi jo Kenya king'iyo finance bill mane ji otamani gik mane wiche hapa ni jo piny ne igi owang'a ni finance bill 2023 ne gitemo mondo giwuo gi jood bura mondo owinj wachgi to ne gitamore koro ne giwacho ni 2024 ni to kata en gimoro achiel kende mane wach nikech utamoru winjo wachwa koro wambo dwa nyiso unwanang'o wan gi teko mwanyalo tamugo to be king'iyo ne nitie gik mabeyo malich ne yudo ka gik mane controversial mabe no moko kuom gi machalo kaka tax on motor vehicle the 2.5% no gol kapok ne otimang'o obedo finance bill to jopiny notamane gin mago gidwa winjo wanyicho wasewacho ni finance bill ne wach to rach koro gima nyaka wang'e jopiny sirikal nyaka yud pesa magitimang'o magitiyo godo mano to ok wanyal dhi olo gope te to gope gi be mwasetamore no kwatimang'o ok wadwa wakaw mabeyo mwanyalo tiyo godo to maricho watimang'o wawe oko sani wago koko ni nyithindo ok nyal dhi timang'o ok nyal dhi somo jopuonj wacho ni ka pesa ok otimang'o nyaka imbi mi sirikal gimotiyo godo kiwacho ni ka CBA japuonj ma Kenya ka ne CBA cha ne ok obedo implemented to kudhi tich nyithindo ok dhi school sirikal nigi pesa ni ma kanye nyaka watimang'o nyaka wamany gima ka TSC bende ywak rem mar omenda ma bende ochwal ne gi budget king'iyo ni nyaka koro jatendwa ng'e ni to expenditure ma Kenya ka jatend piny nowacho ni austerity measures mwanyalo ng'ado trainings make government jok mondike government dhi oko manono maonge gik ma ji dhi omo giendi onengo bende ng'ado to king'iyo nitie pod timore nyaka sani ni tarik 1 dwe mar abiriyo kata bang' manendo onge Kenya kae ni gima iluongo ni SRC ni boseinyo ji king'iyo some of these state nitie jok miluongo ni state employees nitie jok moseti to pod iyudo ka pod itimang'o ichulo pension gima magi be ne ok gin magik manokete constitution anyalo wacho kaka Attorney General's Office, Speaker's Office, mwasebedo gi speakers adi e piny ka. Iyudo ka ne gidhi gi sneak in, magi negotiate, mawacho ni we are our own worst enemies kwa sedonja ng'awa, some of these offices. Kama na nyamasi kwa tieko. Koro, some of these, iyudo ka ng'ato odhi negotiate ni en kowuok office, to they yudo pension 80% of their salary. Idhi nyiew ne the sirikal dhi miye mtokni ariyo gi employees be ondikne
office be serikal tiduogo yudo ka ng'ani chako duogo ma fight mandike serikal ochamo pension gi benefits gi tetete wasebedo gi vice president sadi nyaka nwachaki new constitution wan gi Mudi Awuoyo wan gi Kalonzo wan gi Ng'awa king'iyo speakers ma senate gang koro magi gik monego wang'eni the expenditure side has to be managed as much as kaka watimo ang'o erokamano ahinya Mercy ema ni thuolo mong'ado wa kata kamano habra buda kacha ka gulu kende twak